Uganda kata Tanzania ino ka jo Kenya ng'eny sana, lakini thothgi ok okawo ombulu nikech ok ging'eyo ratiro mar kawo ombulu. Okech jo IBC nokodo thuolo, kata jo IBC kane biro nokong'imiyo ji information ni wabiro koro mondo jo Kenya obed koikore, gibiro chiwo ang'owa, gibiro chiwo puonj mondo ji ong'e kaka onego bed ni ji go ombulu, kendo ong'e muhimu mar goyo ombulu e seche ma ji yiero kama. Apenji Hillary, un kaka jogo eko ma bende odak e piny mar Canada, kapok urito IBC mondo bi, en ang'o ma bende unyalo timo kaka jo Kenya mantiere e Canada kanyiero mondo une ni kwan jolut ombulu e yiero ma bende biro en ni uwuok oko kendo undikoru ji mang'eny? Wan kaka jok modak oko, kaka for example jo modak Canada, wasebet gi chenro mag buche mopogore opogore mwadwa imiza ji ni kopo ni jo IBC biro to bed ni gikawo kura. Either kibro dhi gocho dala to make sure ni in gi kura ma dala. Kopo ni ndalo no ok bidhi dala to nyaka bed ni in gombulu ka jo IBC obiro ka tiyud thuolo ma dhi kawo ombulu. Kato mar ariyo bende wachokore wang'eyo ni regions mage ma